George Juma, Ramogi TV, Migori. Nikaingia kwa mkahawa. Yes. Mimi kichwa yangu, akili zangu zote ilikuwa kwa nyama choma. Yes. So sikuona bado ina run. Vile nilienda tu kukaa chini na nikaona, nikarudi kwa simu. Yes. Nikapata bado ina run. Nilistuka sana na nika cash out immediately. Vile niliona hivyo, hata nyama nilikuwa nimependa, nilijaribu kutafuna, iko ngumu sana. Sikukula tena hiyo nyama. Mimi ni mkulima na niko na projects. So ni kuendeleza tu ukulima yangu na project zangu. Ukichukulia ikuwe ni rahisi na ujue vile mtakaa na captain mcheze mzuri, utaielewa. Lakini with the time, the more unacheza, the more unapata experience na unajua jinsi ya kuicheza. Aviator ya Shabiki.com inakupa the biggest multiplier in Kenya. Shinda up to 50,000 times your stake. Yani ukiweka stake ya 100 bob, ndege ipeperuke, unashinda 5 million within seconds. Na ndege pia ikifly away, Shabiki.com inakupatia 5% refund ya stake yako kila siku. Usikubali kulose. Changamkia Aviator on Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 587. When your kids learn to be independent, you're giving them a great start. Prestige Margarine. It all starts with a great start. Now comes in the original and vanilla flavor. Dial *487*3# to get this song. Odiechieng' ma kawuono ji te nyaka ng'e ni jaodi en jachien machal nade. Kaw 20,000 ni mondo in iwuog kae. An ok adwa ni mondo ikuod wiya. Baby, akwayi ni mondo iwinja, baby. Mor ma in godo kawuono ni emomiyo akale matek mondo ibed godo nyathina. Nitiere odiechieng' moro achiel machopoga. Maminegi chunga to kawo ratiro ma margi, to kendo gin gibedo gi teko moromo. Ka richo matimre ok ochung e wang' sa, lokre mabed gima lich. Nyakorom gajwang' machiegni mesa mar weche tuke. Tim mar KCB odiochieng' ma kawuono oloyo Kakamega Homeboys gol 1-0 e robo final mar FKF Cup. Jatugo Danson Namasaka ema noloyo ne KCB e dakika mar 59. E robo final machielo, Police FC nodiemo Sofapaka gonde 4-0. Gonde manologi gi David Okoth kanyakla kod Samuel Onyango. Akajaribu kuweza kupekecha, akaianza pale katikati Danson Chetambe na Masaka, baada ya pasi nzuri yake Philemon Nyakwaka, Chetambe na Masaka akazungusha ngoma nyuma mlinda mlango James Tuba, lakini kwa bahati mbaya baada akanyang'anywa na David Okoth. David Okoth akaweza kumchengea ya kwanza, akajiweka mahali pazuri uso kwa uso na mlinda mlango Mwite Levis Ojuok na shuti lake moja kwa kwenda nje, na bado Kenya Polisi wakawa wana kiu zaidi. Nafasi nzuri ya Kahata akampenyezea Samuel Onyango, lakini pasi ilikuwa kwanza kwa Tito Okello, lakini Tito Okello akasema kwamba hiyo acha nidokoe tu, ikaingia kwenye miguu yake Samuel Onyango. Tito Okello, angalia wachezaji Ngoobi pamoja na Sunday Kehai wananyanyua mkono kwamba David Okoth ameotea. David Okoth akaamua kuweza kutembea ule mpira, akapiga cutback moja kwa moja, Samuel Onyango akaujaza kwenye kamba. Kwa hivyo hapa moja kwa udhia kabisa, wanataka kumaliza udhia kabisa, kuhakikisha kwamba mambo yanakuwa vizuri. Angalia mabadiliko haya ya Clinton Kinanga na Marvin Nabwire. Marvin Nabwire moja kwa moja akaweza kusukuma ule mpira baada ya pasi nzuri ya Clinton Kinanga. Wameingia wote nguvu mpya Clinton Kinanga. Sisi tulishaamua hiki kombe ndio yetu. Hakuna kitu kingine zaidi hapa, hiki kombe peke yake. So tutakufa nayo. Yule kuja mbele tutampiga tu. Najua sisi tuko finali next. So mimi sina problem na hiyo. League ta maintain to position, league ta maintain position ikikuwa ni